Jomoko ne penjo ni to be isedhi dala ma Mombasa nikech joma dwaro kony ng'eny. Isewacho yo mikonyo godo ji nikech iwacho ni en joma ketoni e mbui to ginyisi ni ma ende ng'ama onego wakony. To be ine gi chenro mar dhi kuonde mopogore opogore. Isewacho ni nitiere 47 youth 47 mibiro time counties 47 go. To nitiere chenro mar dhi kata kaka moko kaka Mombasa mar konyo jopiny kanyo. Koso in ida kete mana ni koorni go e mbui e kikonyo. Ok ing'e ni kora asekonyo Kisii, asekonyo Kisumu, asekonyo Nyamira, kora dog kama. Koro gima watimo, wang'iyo be ni nitie kaka Kisii ne wadhi waketo daraja. Koro wang'iyo kamano. Wang'iyo ni to Kitui cha pok wadhiga. Koro kaka sani wapango, nitie gima nyocha wachako chenro moro mar konyo joma nyocha otieko college, university, graduates, unemployed graduates. Nyocha waya office moro ka, modwa provide negi employment. Wa connect gi corporates gi employers. Koro wan gi chenro wane mano Omondi ida timo gini nang'o gimo setamo sirikal kata jopiny wegi timo ndalo mang'eny. Trevor gima timore idhi office tikwayo. Trevor gima timore gi jatend piny gi piny owacho. Gigi yot okabi wuondi. En mani priorities mag sirikal onge gi o consider jopiny. Ineno aneri Omondi. Anyisi kawuono Trevor Ramogi kani na asetimo comedy for 16 years. Period ma 16 years ni asetiyo gi Safaricom, Airtel, Bidco, Can General, Catarol Media, asetiyo gi kampuni mang'eny to an gi rapo kodgi. Asetimo negi staff party, asetimo negi Alato, asetimo adverts at over 99% of big companies. Kenya ka ariko setiyogo. Koro kiny ka chiwo kiny tade Bidco. Tamani muindi mosiep nacha. Tangisi no wadwa. Ine gi slots moko Bidco ka. Trevor sani kaloso kodi wan gi 412 job opportunities. Ja Bidco jadingi san, anto ka ng'iyo ka to anyalo anya konyi ga 13. Kata bedi mana casual. Kata matingo gunia. Kata gadena. Sani wacho ni kata house help okwa yier tich. Ka Bidco ngisa ni anto tich taonge go sani man go en mana mrutingo go sabun gunia ukete loricha. Manyna ujenda 15. Angise ni kamano. Kinya di Safaricom. Ngisa ni wan gi casuals pra beach to wamanyo marketers adek. Kamano andiko. Hadi Can General, hadi Royal Media, hadi Ramogi. Ramogi ngisa ni wan wadwaro interns. That is how I did it for 4 days and had 400 jobs. Koro achako gi companies masetiyogo. Aito office mayao cha joka neche gitimo uchaguzi magin gi president margi. Takelo ne gini magito enini tije mwan go chopo 1,000. Dongun gi CVs no seromo kod gi tikarodka. GL beach. Koro chakuro ng'iyo ni who are viable. To ulungo gi kata utimo ne gi interview. Wan watimo e office no. Mondo mi kotero ngato Bidco to kiko kuod wiwa. Wang'eni ng'ani to chal ng'ama ok dhi tiyo tich maber. To nyocha sengiso gini tije mwakelo ni kech nyocha giketre ni wan jopuonje koni, dakteche koni, nurses koni, ngiso ni ko achake to tich mwakelo ni kawe mondi. Tijni gima ka piny owacho dwaro to dak achiel to yude te nigi tich Kenya ka. Jatend piny ko chungo ni Safaricom, if you are there, I'm calling upon, we are simply connecting employers, employees. To the team Trevor. Okay. And